En mor mar Nyakwaramogi ni medo kete Ramogi TV waikore makare mar kelo ni weche manyien mag migago e thuolo nieri ka mokwongo wami mago mawamiyo pek. The Senate has resolved to remove from office by impeachment Honorable Kawira Mwangaza, the Governor of Meru County, and the Governor accordingly ceases to hold office. Gikone to od bura mar Senate opwodho thich oko Governor ma Meru Kawira Mwangaza. We have also enhanced our surveillance in the 47 counties and all points of entry. Migao mar thieth koro dwaro mondo counties ochier kuonde mag geng'o ne jotuo ne ikruok ponono landruok mar guonyo mar mpox nyalo medore pacho. On Monday 26th, don't open. Let us stay away and continue staying away until TSC, until the government take us seriously. Tend riwruok mar jopuonj NAT ochung' kar tiendgi ne ng'anyo mar jopuonj chakore wuok tich juma manyien. Nyakwaramogi gi thuolo mar oro ote machok e laini mar ote machok ma en 3-600 machiegni nyinga Milton Ochieng'. Jatend migao ma somo Julius Ogamba osingo ne jopuonjre duto ni gin gi thuolo e mbalariany mowinjore gi riwre godo kendo onge ng'ama onego dog pacho nyaka jogo ma pod onge kod nyalo mar chulo bath omenda mowinjore anyuola chul. Migos bende ojiwo tend mbalariany duto ma pacho ka mondo rwak jopuonjre duto e kuonde tiegruok go. Ogamba wacho ni migao mare tiyo kachiel gi mano mar omenda mar neno ni gichwalo ne mbalariany omenda masiro somb jopuonjre kaka dwarore. Omedo ni gichwalo nyime kinde mar oro kwayo nyaka tarik 31 mar dwe mar 12 higani ne ka jopuonjre ne giywak e wi kidienje manoketgie koro ginyalo oro kwayo ma ibiro rang e thuolo ma jumbe 3. Ogamba bende osingo keto e tim moko kuom paro manochiw ne migaono kod jood bura e wi medo rito chenro ma itiyo godo e choko nond jopuonjre. Gavana ma Meru Kawira Mwangaza koro yudo fuong'ruok tok doho golo chik matamo spika ma Senate Amason Kingi chwalo duoko mar od bura manothicho oko Mwangaza mondo mi oketi e tim. Dono bende koro chiko ni bura ma Mwangaza omako mondo winj tarik 17 mar dwe mar 9 higani. Paro mopogore medo nyuolore to kod bura mar Senate nyoro ne puodho thich oko mar gavana ma Meru Kawira Mwangaza. Thoth jodak ma Meru nenore ni mor kod wach makamano ka gikwayo doho bende mondo mi ochop kare dwaro margi ponono ni Mwangaza biro tero ywak ne doho. Ile ningependa kusema mama haende salama kuliko kwa mapinganizi yaliyokuwa hapa. Kila mtu aende akajifanyia kazi yake, mwenye anaingia haingia atufanyie kazi vizuri, isiwe kazi ya burukumu na kuanza kuvitikana huko mambo ya mapaendeleo hatutaki. Vile Seneti imeamua, tunaomba hata kama kutakuwa na any other court, sisi kama wananchi tunakubaliana na hiyo
juu mama tulimchagua, na nikiweza kukumbuka wakati wa inauguration yake ama swearing in, every viongozi wote walikuwa hapo, pia sote tulikuwa hapo, tulimsindikiza. Mungu ni mzuri. Huyu mama hakuna kitu amefanya, Mungu amemjalia, ametoka. Ule ataingia afanya kazi tuone. Inshallah. Ile kitu tunaweza sema kwanza amefanyia maisha imekuwa ngumu hapa Meru chini. Kumekuwa na ubaguzi, anatoa watu wenye wamehitimu katika hizo vyeo wamekuwa, anaweka wenye wanamshika mkono kisiasa. Hii makutano sisi tumesema mama aende akiendanga, hata akienda kotini atumtaki sisi, na koti isikubali kumrudisha tena. Apisa mag obila abich mawuok e tesend obila mag Gigiri nochopi e doho okinyi ma kawuono. Abich go itudo kod pondo mar achije 13 kama oting'o Collins Jumaisi ma itudo gi nek mar kware ma bende ka giwuok e tesend obila okinyi manyoro. Apisa ma okwach kich bende ne okwayo doho mondo migi thuolo mar ndalo 14 mar dino ne obila go eko mondo mi otimnegi nonro. Kwayo ni ne giwacho ni biro miyo gi thuolo maber mar dayo dho apisas go kaachiel kod timo nonro e simbe gi mag ong'we yamo. Gikwayo bende ni apisa go eko kod achije go dinegi e tesend obila mopogore kama oting'o Spring Valley, Runda to kod Parklands. Migao mar thieth koro dwaro mondo sirkand counties oyaw kendo tesende mane jotuo mag COVID-19 tiyo godo kaka kar jot. Mane ikruok ponono ni guonyo mar Mpox nyalo landore mathoth e pachoka. Kanolose wi tuo mar Mpox e pachoka, jagoro mongirore migao mar thieth Mary Mudhoni oyango ni nitiere chenro mar neno kaka sirkand counties kod sirkal mamalo tiyo kanyakla e kedo kod tuoni manyaka sani duol mochung' ne thieth e piny mangima WHO oyango ni en tuo mabuogo ngima dhano. Bende oyango ni nitiere nonro kod apedha madhi mbele e tong' mag piny Kenya ka nonro no osetim ne jowuoth maromo 300 chakre tarik 31 mar dwe mar abiriyo e wi tuono. We have activated our Public Health Emergency Operations Center, and we have 25 others across the country. Then we have also enhanced our surveillance in the 47 counties and all points of entry. Last weekend alone, we were able to visit points of entry, ground points of entry, sea and air, just to check on the preparedness. Again, we have also strengthened the exit and entry points through temperature checks and ensuring that screening is done for each and every person. The ministry has, however, initiated consultation with WHO and Africa CDC and other institutions with the view of accessing vaccines that have been approved by WHO for emergency use. So it's work ongoing and everything is taken care of. Tendiruok jopuonj mar Kuppet bade ma Kericho siro ng'anyo mowinjore chakre tarik 26 ma dweni ma tok piny owacho koso chwalo omenda maromo bilion 13.3 kaka nosingi e winjruok mar dok e tich mar hiko ma CBA ma higa 2024-2025 kanolose gwenge ma Aina Moi. Jagoro mar Kuppet bade ma Kericho Mary Rotich owacho ni riwruogi ok bigo bade piny nyaka chop sama piny owacho biro chopo dwachgi. Omedo ni ng'anyo ni bende biro konyo sundo piny owacho kokadho e duol ma TSC mondo ndike tich jopuonj 46,000 mag JSS. We are human and we wanted a CBA, we waited for it. Unfortunately, they did not give us. Now we are supposed to be discussing another CBA when they have not implemented in full this current CBA. Teachers, please, when you listen to that voice, know that is the voice of the teachers. On Monday, 26th, don't open. Let us stay away and continue staying away until TSC, until the government
take us seriously. Our cover also, they have deducted from 22 billion budget to 11 billion. If we have been suffering with 22 billion, sembuse 11 billion. Kwa niaba ya serikali yetu ya Kenya Kwanza, tunaomba kabisa kwamba please mpatie nafasi pinyo wacho mondo chop kare dwachgi. No CBA, no CBA, no CBA. Kuna hii huduma yetu ya afya inaitwa Minet. Hiyo huduma ama hiyo insurance, it is a thorn in the flesh, just like the secretary has observed. Kwa hivyo tunauliza serikali lazima ama mwanjiri wetu Teacher Service Commission lazima anjitokeze, anjaribu kuimprove hiyo kitu, kwa sababu walimu wetu bado wanaendelea kuumia na kuumia na kuumia. We have supported the National Governing Council of KUPPET in issuing a strike notice that will begin in earnest on the 26th of August. On that Monday, we are asking our teachers, wherever they are, not to report to their institutions. No matter how they are intimidated, it is a protected strike unless the government addresses the following issues as a matter of urgency. One, honor its part of the bargain of the CBA 2021-2025 that was improved or amended last year in August. Riwruok mar laktache yo nyandwat mar Hoho mar Okak omiyo sirikal mar kaunti ma Nandi juma achiel mondo mi ochul laktache moko 19 osara machakre dwe mar Ang'wen bang' ka nochungo sachgi e kinde ng'anyo tich mar laktache manotimore e pacho ka mangima e kinde mokalo. Kotelnegi kod jagoro mar riwruok ne nyandwat mar Hoho mar Okak Dr. Kamuzi Mule ne giwacho ni kaunti no nigi gopgi mar siling milion 7. Kamuzi wacho ni kaunti ma Nandi nigi laktache moingo 70 mapok ochul mbalang' magi mag siling 20 ma dwe ka dwe. In Nandi County, about 19 doctors were not paid their salaries for the month of March and April. Those are 2 months' salaries which have not been paid for 19 doctors. And up to date, we have to knock from office to office. We have engaged the chief officer, we have engaged the county secretary, but we realize that there are directives from the governor not to pay these doctors. The monies amount to around 7.6 million or thereabouts, and we highly suspect that this money has already been diverted to some other functions, or maybe it has been pocketed. Na tumejadiliana na tukapeana honyo na ilani ya wiki moja. Tutakuja hapa tena after 1 week. Na sisi tuko open and we are very ready to have a meeting with the governor. Johala matindo mag rech e boma ma Eldoret koro wuok tung' mosuo kod jotimo ohala madongo mag rech e boma no. Ka giloso e boma no ero, johala go wacho ni biro mar johala mag rech madongo kowuok e alwora mar Nam Lolwe biro ketho negi chiro. Maeri giwacho ni luwore kod bei mani piny ma johala madongo go uso godo rech ne jong'iewo. Ninajiuliza ni kwa nini Victory imekuja Eldoret kufungua tena maduka ndogo ndogo. Tunasikia saa hizi wanataka kufungua maduka 26. Wakifungua maduka 26, si wametumaliza? Wakati huyu mtu atafika chini mpaka usi chini mpaka samaki moja. Jameni, tutaenda wapi? Tunaomba gavana wetu Bwana Jonathan B. Toka nje. So to get a trading license in Eldoret, you simply apply to the licensing office. And we have not reached out to the governor because we did not believe we have to reach out to the governor to secure a trading license in Eldoret. It's a pretty straightforward thing. We've secured trading licenses all over the country and have never had to see a governor. It would be difficult to roll out the initiatives to build the capacity
of Mama Samaki through a third party. Victory Farm wako na haki kama watu na biashara wengine wowote. Sijawahi sikia mahali penye hata Naivas na maybe Nakumatt atakuja kufungua. Sijawahi sikia kama kuna mwenye ashaienda akakonsole ama akafanya ile kitu inaitwa petition ya kwamba nataka kufungua kitu fulani. Kaka yo Mario Tendro ere duon buch siasa ma DAP-K e kaunti ma Bungoma. Duon burano otimo lokruok e tende ka Kennedy Mupalia oyier kaka jakom. Kane oloso bang' romo, jakom duond buch siasa no e kaunti no, Chris Makoha, noyango ni okengego eko ochan madongo DAP-K e kor gwenge. Jakom rowere manyien Kennedy Mupalia noyango ni gichano mar neno ni DAP-K oyudo loch e lemo mopogore e yiero maduong' ma higa 2027. Bende gichano masundo sirkand kaunti ma Bungoma e neno ni osuru ma ichoko otigodo maber e kelo dongruok ne jopiny. Ya kwamba tunakuwa na marekebisho kiasi na kutengeneza youth league ambayo iko vibrant ili fanye kazi ya chama kiweze kuwa na umaarufu na kuendelea na kuonekana katika kaunti. Ya kwanza ni kuwashukuru wenzetu ambao waliona tunaweza kuwa viongozi wa hii chama na tuko tayari kuwafanyia kazi. Cha pili ni kukaribisha vijana wote wa Bungoma County ya kwamba kujeni tujiunge pamoja na hii chama cha DAP. Ni chama ambayo kinachali maslahi ya vijana wote kutoka kaunti hii na hata Kenya mzima. Mimi nataka kuomba serikali ambayo ilichukua nafasi kutuongoza sisi hapa Bungoma kwamba vijana pamoja na jamii mzima inakuwa inatoa tax. Sisi tutataka kukaa chini, tuanze kuangalia, tuanze kuuliza hizi pesa ambazo tumekuwa tunatoa kama vijana hii kaunti mzima zimekuwa zinafanya kazi ambayo inahitajika ama haiwezi. Tulipatiana nafasi, tuko na county MCS, tunataka kuwaomba kwamba wafanye kazi yao kama oversight. Watusaidie tujue pesa ambazo tunatoa, pesa ambazo zinatoka katika national government zinatufanyia kazi vipi. Tukitoka hapa kama sisi vijana, tunarudi mashinani kuanza kutengeneza mitindo ambayo ni mzuri ya kuwezesha chama kiingie mpaka chini, kifikie wale watu ambao wako kule chini ambao tunataka wakuje kwenye chama na chama kiendelee kuimarika hata zaidi. Senators Nyogo Ombulu matero pacho Gavana ma Meru Kawira Mwangaza bang' rese kuom thuolo 2 mokalo. Senators 26 noyudo Mwangaza kod ketho mar tiyo marach gi apisi mare, tiyo ataro mar chik kod koso bidhruok e apisi. Senators 14 to nobet thenge e wach makamano e kinde ma Senators ma Kenya Kwanza ne go ombulu mar thicho oko Mwangaza kata bang' Mwangaza ne odonjo e duond bura mar UDA. Jafwamb weche maroma siasa Chris Owino noluwo chenro ne od bura mar Senate kendo losonwa lipot makama. Kaka seche ne dhi e od bura mar Senate, ne en gima oyangore ni Kawira Mwangaza ne oliero e tol mapuot mar dok e apisi kuom thuolo mar 3. Ng'ur mag moko kuom senators mag ODM kod senators ma Wakaini ne en ranyisi makende ni ataro kod nyinge suluwe mar Kawira Mwangaza ne mudho omuonyo kendo chako chiwo ler mamirimiri ka otit. Thuolo machuok mochomo saa 6 mar dier otieno, okot mar od bura ne oywak kendo chiwo Kawira Mwangaza e lwet senators. Clerk, can you get the system underway? Seche ma jopiny ne osebedo ka rito kod liyo ne ochopo, spika mar od bura mar Senate Jeffa Amason Kingi ne ochung' e kom duong' mare kendo ng'ado bura e wi Kawira Mwangaza kuom thuolo mar 3 e bwo higni 2. E wi ketho mokwongo mar tiyo ataro kod pend chik, Senators 26 ne oyudo Mwangaza kod ketho e kinde ma jowetegi 14 to ne oywa ng'ich kendo rem luto ombulu. Mana Senators 2 kende ema ne ochung' kod Kawira Mwangaza. And the minority leader. Now, honorable senators, the results of the division on charge number 1 is as follows. Ayes at 26, nays at 4. Senator Fernandez, I have told you abstention 14. So the ayes have it on count number 1.
Chuny Kawira Mwangaza ne gudo e kinde ma Amason Kingi ne dhi somo duoko ewi ketho mar ariyo mar tiyo marach kod apisi mare. Ka ochwe to omuomore. Mudho mar dier otieno ne omudho ler mar Kawira Mwangaza bang' senators 26 siro chung' mar od bura mar kaunti ma Meru ewi wach makamano e kinde ma senators 16 to ne ochung' e bath chiel. Mana senator achiel kende ema ne udiedo e ler mar Mwangaza. Now, honorable senators, the results of the division on the third count, charge number 3, which is abuse of office, is as follows. Ayes at 27, nays 1, abstention 14. So the ayes have it. Osiep mayom e kind Kawira Mwangaza kod od bura mar Senate kuom thuolo mar higni 2 mokalo ne oket tenge bang' senators 26 yude kod ketho mar koso bidhruok e apisi. Now, honorable senators, the result of the divisions indicate that the Senate has upheld the following impeachment charges. Charge number 1, gross violation of the Constitution and any other law. Charge number 2, gross misconduct. Charge number 3, abuse of office. Now, honorable senators, pursuant to Article 181 of the Constitution, Section 33 of the County Government Act, and Standing Order 86 of the Senate Standing Orders, the Senate has resolved to remove from office by impeachment Honorable Kawira Mwangaza, the Governor of Meru County, and the Governor accordingly ceases to hold office. I thank you. Kata kamano, Mwangaza pod nigi thuolo matemo hape e doho. Geno mare mar yudo sir mar piny owacho mar Kenya Kwanza ne ogore e lwanda bang' senators mag Kenya Kwanza goyo ombulu mar tere pacho dweche 4 kende bang' riwore kod duond bura mar UDA. Ma bende ne oyangore kinde ma Mwangaza ne oseyo senator mar kaunti ma Meru Kathuri Murungi, ma bende en jalup spika mar od bura mar Senate kuom midhiero mage. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Mana kamano sigana mar thicho oko Kawira Mwangaza no en kaka nye Senate ong'ado dichieng' manyoro. Kata kamano okinyi ma kawuono Mwangaza no dhi e doho ma doho ogolo oko chik ma Senate no oketo thenge nyaka tarik 17 dwe manyien kama ibiro winjie bura ma koro Mwangaza omako kokwedo okang' mar Senate no. Nyakwar Mogi wadhi e yweyo matin, kik idhi mabor, aduogo bang' thuolo machuok. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. What's happening? It's your girl Aziza Hashim, aka the Media Messiah. And we're back on radio. Na tumekuja kwa ubaya, tumekuja na maform deadly. We are breaking out of the norm. I hope you're ready every Monday to Friday on Hot 96. It's hot when I'm on your radio. Everything litty, I love when it's hot. Turn to the city, I broke a heart.
Dreaming of an unforgettable European vacation? View Travel makes it happen. Explore Rome's history, Venice's romance, and France's charm. Immerse yourself in local cultures with our English-speaking guides. London, Paris, Prague, Santorini, Istanbul, Berlin, Barcelona, Amsterdam. Europe awaits. View Travel delivers. Discover Europe from $1,600 for a single country trip and $2,100 for multiple countries. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika mahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshida 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikavito, na pia nitaendeleza mambo mengine zangu. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by PCLB license number 428. Gimawa en gima duong' moloyo. Nego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimi pidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro telo gi le to gi gweno. 111. Luchenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Machiegni kendo, kanisa mar National Independent Church of Africa NICA osiro paro mochiw kod jokanyo ne riwruoge mag dinde duto ma pachoka onego ndikre kendo rang matut kaka achiel kuom yore mag keto e lai makare chenro magi. Kotelnegi kod Daniel Muriuki, jodolo mag kanisano, owacho ni nitie dwaro mar keto kanise okenge makare e tijegi kaka yo mar thiro dongruok mag jodolo mabandia. Bende ne gipuoyo dwaro mar kanise mondo kete lela kaka gitayo chenro magi moloyo to buge mag omenda kod puonj magichiwo n'oganda. Gipuoyo yiero mar jotend migepe 4 kowuok e duond bura mar ODM kendo jiwo yiero mag rowere e kinde mabiro. Council of the church, and with us here we have people to tell us their need homes or houses. Kuhusu dini
Ni muhimu sana dini siwe regulated, na hiyo ni kusema ya kwamba kama vile ameelezea, kanisa kama ile letu la NICA iko na katiba. Katiba imeweka kila structure ambayo inahitajika right from the bottom to up. So tutahitaji kanisa ambayo iko na mpangilio. You see, the governance of the church, just like the government has the structures, hata kanisa iwe iko na structures. Sisi kama kanisa la National Independence tunaunga mkono regulation of churches, kwa sababu mnajua makanisa ya Kenya yameendelea kuwepo na kufanya kazi zao kwa mifumo mbalimbali. Kuna wengine wamesajiliwa kama biashara, kuna wengine wamesajili zao kama NGOs. So tunataka sote siwe na msajili mmoja, churches sote siwe registered under the Societies Act. Nyakoromogi wadhi nyime gi weche manyien kama oyudo ni piny owacho mar kaunti ma Migori oyawo kar thiedho tuo mar kansa mokwongo mar piny owacho e kauntino. Kauntino bende biro timo thieth mar kansa moting'o thiedho kido mar chemotherapy ka George Juma miyowa ler. Rem bedo kod kuonde mag thieth mar tuono mar kansa e kaunti ma Migori osebedo achiel kuom gigo mosemiyo thoth jogo modak kod tuo mar kansa bedo kod pek e yudo thieth e kaunti ma Migori. Kwan oganda mathoth mantie kod tuono mar kansa e kaunti ma Migori osebedo mana ka manyo thieth osiptende mamoko ma oting'o Kenyatta, Moi Teaching and Referral Hospital kaachiel kod mamoko. Mae oseketo nengo mar thieth bende osebedo malo ne jogo eko ma odak kod tuoni mar kansa. Geno kata kamano koro biro ne jogo modak kod tuo mar kansa e kaunti ma Migori bang' piny owacho mar kaunti ma Migori yawo kar thiedho tuo mar kansa e osiptal maduong' ma Migori. We are able to have chemotherapy hapo. We will be able also to have gastrointestinal disease diagnosis and treatment through endoscopy towers installed. Kar thieth ni mar tuono mar kansa manoyawa yanga kod gavana ma Migori Chilayako igeno ne dhi chako tich yange kinde machiegni bang' ka osepuodhe kirwogno ma ong'ere kaka Cancer Institute of Kenya. Bang' accreditation no wang'eyo ni koro wadhi chako tich and wadhi chako miyo jotuo chemotherapy. Ayako wach ni piny owacho mare oikore mar bero thieth mar kansa kod tuoche mamoko. We have also an oncology and endoscopy unit. And Leo, we have officially commissioned them. I am proud to say that these facilities are equipped. Kaunti ma Migori kuom higni machien osebedo mana ka nitiere kod kar rito jotuo mag kansa ma idendo kaka palliative care. Ka gedo mar kar thieth ni nyiso ni pi mar kansa kod kata thieth mar kansa ma ong'ere kaka chemotherapy idhi tim e kaunti ma Migori. Wan gi pillars abich mar cancer care. Koro ne wan e pillar 1 ma wayudo ni en mar prevention gi early detection. Wasebedo kwa timo programs mang'eny mag chalo mag screening. Koro yawo endoscopy center ma koro wanyalo timo colonoscopy omedowa mijing'o kabisa nikech koro wabro yudo ka wanyalo reach ji mang'eny. And colonoscopy time oko kucha en gima very very expensive and around 25, it's ranging from 20 to 30,000. Apisa ma ochune kedo kod tuo mar kansa e kaunti ma Migori Polo Lik wach ni kwan mag jogo eko magamo tuo mar kansa to ahinya mamako fuku mar nyodo kod mano mamako thuno osedhi malo. Ma data machakore dwe mar 6 nyaka dwe mar 4 this year ne wa record ji 37 iluwe closely gi breast cancer, then one gi colorectal to gi esophageal, then the fifth one is prostate cancer. One gi 2 oncology nurses, 2 clinical oncologists who are in school, but one of them is coming back in October. Another one will come back in around January. Oganda ojiw mondo koro rang kit ngima magidakie kod bende gidhi e pim mar tuo mar kansa e kinde ka kinde kaka moko kuom yorego ma kedo kod tuoni. Koro wakwajo wa mondo wuog oko for screening and early detection. Behavior mokwongo wa change lifestyle. Lifestyle here I mean changing our lifestyle from inactivity to being active and walking at least some distance per day. Jochiw thieth wacho ni thoth oganda osemana bedo ka manyo thieth mar kansa ka tuoni
oselandore dendgi kendo sechopo stage mar 3 kadhi nyime. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyako Ramogi wakaw yweyo mar 2 e chenro mar migago, mak mana ni ka waduogo to wabro mi weche tuke. Shabiki, jiomoshe na Shabiki Aviator leo and win up to 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Alafu usiki kucheza Aviator mazeni as easy as 1, 2, 3. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, sawa? Then click on Casino tab. Select Convert Chips, alafu select option ya Buy Chips. Weka amount unataka kutransfer. For example, 50 bob. Kisha, click on Buy Chips ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on Casino na uanze kucheza Aviator game. Kaza ndege yako to the highest multiplier, then ingiza wins zako na bado ubebe over 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial *811*402# to get blessed. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni, mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Marieba en ohala kendo en gohala moingo kothe duto te mwapuro. Nikech marieba ohande chakore e tiende piny, ohande bire e kore makete noero, ohande ni e ite. Gima ng'ato nyaka ng'e kodwa puro marieba, nyaka ong'e ni puodho modwa puro marieba en puodho machal nade, nikech nitie puothe ma kipuro marieba to ok nyal nyak maber. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize Kalerte, ne wago poro to gibiro wasombo Kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amoni wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuom. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana Ramogi TV. Machiegni weche tuke ni jatugo mar golf mawuok Kiambu Golf Club Elvis Moigwa otelo kuom jotugo manoyuore tuke mag NCBA Golf madhi nyime Muthaiga Golf Club. E raund mar 2, Moigwa nyotiwo maberie moloyo jotugo duto under 1 pa
143 koriw duto. Shashwat Parish bende nochwalore nyime e thuolo mar ariyo bang' telo odiechieng' manyoro ka Bianca Ngeshu olwar kowuok e thuolo mar ariyo nyaka thuolo mar adek. Tielo mar adek kendo mogik mar tugono timore kawuono Muthaiga Golf Club. Faldo is very important because it's the tournament that I've been wanting to win, and I have not won it in two times. First one I went in a playoff, I lost. The other one I didn't play because of we were traveling to Region 4, and this year is my last year, and I have to put effort there. Today it was a bit difficult. I don't know. I found it difficult to play my fade off the tee and get into positions I put myself in yesterday. A few 3-putts today, came in with a few bogeys and doubles, so that wasn't the best for me. But nonetheless, it wasn't the worst. We're still in it. Erokamano ahinya Nyakwaramogi kuom miya kindeni duto nyaka ne wachaka chenro mar weche manyien mag migago. Ka ruoth oriti an bedo rita, wachako warom kendo saa 10 e weche manyien ma ka gi kacha. Nyinga Milton Ochieng, bed odiechieng' mokwe.